Nyakorom ga juango kinyi majaber kamora mora mintiere machiegni chenro machielo mar pok opogore chenro mabenda keloni okinyi makawuono kantiere county number 43 mano county ma Homa Bay. Okinyi makawuono alimo group mano mar joma mine mongere kaka Oriang Pottery Women Group mantiere Oriang mantiere Kindu Bay kae. Okinyi makawuono pok mabenda daro rango en pok mamine kata group de mamine osbedo katimo chakre higni mathoth mosekalo. Gisebedo ka gichweyo agulu, gisebedo ka giloso verses mag maua, jiko e kind mamoko. Abro bedo ka romo gi jakom margi kanyakla kod moko kuom jokanyo mag grubni mar mondo mi gilernwa gima gitimo. Bed koro nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ongao. Machiegni wadwarom kodgi. Apo jojo gwengu tikia, apo jojo gwengu tikia. Jo gwengu ma jolero se to igeng kapo jo mine to chiwo para. To ini be te idala tele. Ero kamano walimo kawuono. Koro wanyalo mana dhi donge. Mana kana senyisi motelo gi sani asebedo piny mar bilo wach gi jakoma mar Oriang Women Group mabende gi sani koro wadwaro ng'eyo madherwa kini machiegni ma chenro mar pok opogore kwa chako ichak gi nyingi tipakri ne nyikwa Ramogi juang. An iluonga ni Dorina Onyach. An chair lady mar Oriang Pottery Women Group. To an nyathi gi jak. Anyathi ga mata Land Rover. Anyathi gi MP Drege. Anyako malich ahinya koro ka. Anyar State House. Iluongo ni Ogenya State House. Oriang kae wachwecho. Wan jochwech machwe agulu maloko ngima dhano. Wayudo na agulu emwachweyo to gigimomiyo wachweye. Agulu ni oyudore ni tuoche mobiro sani biro nikech sufria. Sufria en gimirudo gi steel wire. Steel wire dong'e sufria makata iluoke manade to nyaka ng'iene chatimne nade dong'. Koro waneno ni tuoche biro nikech steel wire. Mae ni kansa, tuo mar remo marumo ni wayudo ni oyudore mana ang'owa e chik mwatede. Koro noko onon moyudi ni mano koro nokonwa ni koro wadok guru mane ang'o e gik jopiny ma wan sufria. Ma en sufria emitede, inyalo tede alot, inyalo tede ring'o, inyalo tede gweno. Koro e kanyo emomiyo wadoke ang'owa, wadoke culture mar joluo. To madhe utimo ang'o ka nikech Oriang Group anang'iso gi ni en mana group joma mine. Koro nyalo mana yango ne gigi mutimo. Sigand Oriang Women Group. Oriang Women Group nochakore 1960 kapok abiro ka. Pok abiro e gweng'ni. 1960. Wuotha gi mine mane nitiere mogik kama koro ambe kabiro taneno ka mine madongo matiyo kagi kadonjo ka 69 ema donjo gi ka to bende mwadonjo godo e group maduong'ni. 69 ema wadonjo e group maduong'ni. Joma chon ne chwecho malo e chiro kucho. Ne nitiere ot matin. Koro kane odi ne tin to ne wadonjo ji mang'eny, ji nodonjo mang'eny, ne wan ji 60. To Fiba Siyo MP marwa noneno ni ber mondo omiwa ot mondo wamede chwech mamoko. Malo kucho nwachweyo agulini kanoneno na agulu no okoromo to omonwa nyajaman. Koni nyajaman mondo bi otimwa nade okonywa.
komo janjaman to janjaman ng'iyo go gineno ka ot tin. Koro ot matin ni okoni ber mondo koro omiwa ot. Ma odni omiwa gi jo Jerman. Sponsor momiwa ogeronwa ot. To compound mwabede ni to mine mong'iewo. Kore wachwecho titero oko ting'iewo nwa golo. Ing'adowa ma wang'iewo lo. Lopni wang'iewo 36,000. Wachako neni koro ber mondo wamedi gik mwachweyo. Wachako chwe kende. Koro kendo wachwe kende to igedonwa. Wachwe kende tigedonwa. Koro gedo ni marumo to wadonjo ka. Oreng Women Group ni kinyalo mna miyo wa sigande. Nochako karang'o, en group mar mine adi? Yodni wuon wadonje 90 1990 mwadonjo godo ka. Koro wadonjo ka to koro waneno ka ber mar chwech ne obedonwa maber ma koro wasidi gi chwejno. To kaka pinyen ne wan ji 60. Jomoko bendo nindo. Jomoko bendo ol kaka koro adwa ol ni. Jomoko bende wuoka ni gimirito ok onyal timo nani. Ok onyal rito. Mwadong' ji 15. Nyaka sani wacho ni nountiere mine 60, moko osenindo, moko bendo oseweu, sani udong' ji 15. Utiyo nade mine 15 kae? Koro kano osegik 2002 to ne nyajaman odhi owewa. Koro wadong' kwa chung' kendwa. Ma koro giwa wausa kendwa ot ka. Mano teronwa oko ka. Koro chung'. Koro ok dhi. Koro ng'amotimo oda emwatiyone to biro kawo. Ng'amotimo oda watiyone to biro kawo. To ka onge oda koro ng'at ikawo gi akawa achiel kamano. Kopogore gi Agulu, nikech aneno ka Agulu e chutho gimutimo ka, to kopogore gi Agulu naneno ka uchwe nyaka jiko. Kileronwa moko kuom gik muchweyo kuondegi. Gik mwaloso dala ka en jiko no, en agulu kod jiko. Waloso jiko type 2. Waloso jiko kisasa to gi rocket jiko. Ma waguro ne ji koluongo watu wadhi waguro. Rocket wamiyo nyithindo machuo guro. Opesi waguro kendwa. Mar mondo mi ng'ato chwe agulu kata ochwe jiko, kido ma bende gisebedo ka gineno tipo maggi, nyaka bed ni noyudo tiegruok koso nang'o. Inyalo mana leronwa kapo nono noyudo tiegruok ng'ano puonjou? To nikech gimoro ok nyal ya kuchocho kaka kanjichwa kocha ing'e maber ni luonge. Wan mana joma nobiro tedo to wach loni nwatimo na nwakia. Koro mine madongo manwayudo ka emopuonjowa chwe agulu. Koro kano gik ni mine madongo osepuonjwa chwe agulu, koro wadwa kendo. Kendo noomnwa mine makeyo. Chweyo Women Group. Emane nyajaman oomonwa. Koro puonjowa kaka ichwecho. Kaka ichwe kendo. Kune manotie dala ka emotiegwa to oomnwa jotiego go ka. Bende ang'eni mar mondo mi ochwe agulu, ranyisi ma wantiere godo ka. Agulu bende nyaka wang'ini ichwe gi lo mane. Akeni lo kuchwecho go en kido mane tugolo lope gi kani? Lo wa omosare. Lope gi te wa omosare. Lopcha wang'iewo. Eka achiel marom gi ma. Wakunyo to koro wabiro go to wachweyo. To bende lerne gini en kido mane mar lo? Nikech wang'eni tiere kido mopogore mag lope. Lo en anywang'. Manie e do aora. Tanywang' ni ibiro tiruwe gi kuoyo. Koro koseruwe gi kuoyo, kor ka inywase, milose kaka kura loso ma, eke chako chwech. To ka ok iruwe gi kuoyo to ok owuoge kendo.
Mana ka tich manuchako higni mokadho toke kacha. Ang'eni tich ka tich nyaka bede gi ber gachiedh nade mage. To chakre nuchak tijni nyaka sani, Nyasaye omi ngima pod idhi godo nyime. Gedo mara ne en gi ber mathoth. Kilernwa ber misenene kit tijni. Ber mare nitie nikech gimoro ok inyal twerie ka ber ni otimo ang'o. Onge. Kata sani wagombo mana nyithindo manyiri moko. Ochako donjie nikech wan waneno berne. An apuonjo kode nyithinda. Kane tich orumonwa Nairobi 1988 takoni ber mondo mi adhiye kama mine tiye kacha chande oriang kacha mondo mi adhi awuo kodgi ka ginyalo rwaka to mondo atim ang'o ati kodgi. Koro no girwaka ma chako tich. Chako na tich no ka koro wan ka waduto tindo moko nie secondary moko nie primary, ndalo cha ne ichulo nyaka primary. Koro naneno ka yude manyalo tero kwondgo manyaka golo go nyithindo. Bende loso kotende kod tiego nyithindo manyiri un notiegu sani koro iku oseniang'. Akende bende oseyudo thuolo mar tiego nyithindo manyiri ma kapo nono ni wuol gi tijni gimbende koro ginyalo kawo karu. Awach ni kaka an asekelo chi wuoda nikech nyara to kanya kelo en gi dala gi kuma entie en piny machielo. Koro akelo chi wuoda mondo kaka olni odong' makara. Kopogore gi ber, achiedh nade moro amora mas bende samoro osebedo kukadhe tijni dibed mane? Achiedh nade to ng'eny. Nikech ndalo mane wan gi nyaja man ne iteronwa gik moko oko gi mtoka. Kendo supply gi kata e chirni. Nikech mitoka ne nitie. To sani achiedh nade nitie kaluwore gi gigwa gi gichalo tong' gweno. Ok inyal ting'o gi public ma nitero gi kata Homa Bay. Onyalo tho e yo ka ma idig lweti. Kech driver ok bi yieni mondo kung ng'wech noting'o kilo. Koro mae mokelo nwa achiedh nade ni tong' wanyalo yudo. Means mwanyalo tero gigewa gi kuonde. Tapano ditiek nwa achiedh nade. Mane gima sida mwan go maduong'. Kamwa nyalo tere gigewa gi mondo gigewa gi odhiyo. Kaka nchon nwa dhi Naikuru, Nairobi, Mombasa. Kuondgo tinde ok wadhi nikech wachang'o mtoka. Means mar wuoth. Tek. Madhe sani koro wasechopo e customers mau gin jomage. Sani ena jo GIZ ema miyowa customers sani. Ma miyo wayudo customer. Moro seyudnwa Kisumu. Moro bende ni Mbita. Moro bende ni Kindu Bay. Bende nikech aneno moko kuom agulu ma bende untiere godo ka moselosi. Dibed ne uloso agulu gi oda? Oda bedo. To mari mi losa ma kapo nono ni jo GIZ oyudo jomoko to biro ting'a kaka mago. To biro ting'a to dhi godo. Kopogore gi mano, bende nwaneno kido mopogore mago mag agulu. Kiler ne nyikwa Ramogi Juang kido mag agulu ma uloso. Wan ga agulu mar alot. Wan ga aguch pi. Wan koda agulu mar nyoyo kata madengu. Kod dapi gi dopige nyaka wabed godo nikech dapi to kore ma ji dwaro ga ahinya. Pok wawang'o gi awang'a to dewo neno gi. Bende hang'eni nitie kaka inyalo rit agulu, kaka inyalo luoke. Samoro ne rawere makia kaka agulu nego bed ni rito kaka iluoko. Kiler negi. An dang'is nyikwa Ramogi Juang niya. Agulu ber. Ber agulu chalo kama. Agulu ok idhi manyo ne steel wire oko. Agulu en gimi kao ginani tikete kama. Iluoko i aguchi. Kiseluoko i aguchi. Puk gigi go oko. Luoki agulu luok dieng'e no ume piny. Agulu tuo. Ka ngiko dhiambo. Teda. Onge yo midwa luo. Process mang'eny midwa luo. Kaka luo ma sufria onge. Dwaro steel wire. Kia idwaro ang'o. Agulu ka us kende.
Woki aguchi. To bende kwa dhi nyime kata mana gi twak ma kama madhe, bende ang'e ni nitie kuonde muyudorue nikech wang'e ni wadak e piny ma lony sani nitiere. Akedo nitiere mbui to kuonge samoro namba inyalo chiwo yudoru kanye, ng'ato nyalo yudo agulu gi nade? Kami yudowa Oriang Pottery Women Group ma wang'ayo mar Kindu Bay. Ma ibiro Kindu Bay tichori matin kikadho Kanyadhiang' to idonjo Kindu Bay, idonjo Oriang Women Group. Ma namba munyalo yudowago en 07 17 77 10 11. Namba mar ariyo en 07 27 52 04 68. Mago ng'ato nyalo yudowago kadwarowa to nyalo yudowago. Ma wang'ayo madi yudwago maler en yor Kindu Bay kichiko Homa Bay. Koro mane kaka yudowa, makata ka ineno ni ipek tinyalo gochonwa timiyowa oda, to ka kinyalo biro tinyalo biro, ka ok inyalo biro nwanyalo kowni. Koro in kisego wasewinjore to watimo kaka wawinjore, wanyalo kowni. Degiher ng'eyo nengo mag agulu nikech waselose giseneno kido mopogore opogore. Nengo to ringo nade? Nengo mag agulu to kendo opogore. Sufria kama iyudo gi siling 250. Aguch alot nyalo yudo gi siling 350. Aguch nyoyo nyalo yudo gi siling 450 kata 400. Manyiso nitiere pogruok e kind nengo kata mana pogruok e kind aguche, nikech awinjo kiwacho ni nitiere agulu mar nyoyo, nitiere agulu mar alot e kind mamoko. Bede size wapogore, wan kod medium, large, small, be awach ni wan gi small, medium, large. Erokamano ahinya nikech naneno ka koro nitiere gi loka bende ninyisowa kendo singonwa ni bro tang'o ne nyikwa Ramogi wang' kaka iloso agulu mabed kaka ma. Koro thulen mari mar mondo mi inyise nyikwa Ramogi wang' ikelgi okang' kokang' kaka agulu loso mabed kama. Thulen mari. Koro gimoumni en lo. Ma kaka wakuogo lo kwaseome e aora, twakete waole pi, twakuoge korkae wanywase. Ma lo mosekuok makoro en tichne en dhi ang'o e kendo. Koro wakawo kama. Ma koro wanywase, waruwe gang'o gi kuoyo. Ma iruwo gi kuoyo mondo mi kuoyo ni odhi omake obed motegno. Kwasekawe koro wadhi kode e masin. Lopni kwaome kucho, mokwongo wakuoge juma achiel. Juma mar ariyo wachako nywase mondo mi wachweye. Kwasenywase kama ekoae wachweye, mano lo chiek juma ariyo, lo chiek. Koro ikuogo, koro inyalo nywasa tichweyo. Koro ade masin koro. Koro ma koro aloso iye mondo awinj nang'o manie iye ka madikawo adhiye kendo to dhi thaga. Koro chuna ni nyaka los kama mato iye kama ma iye bed mayom. Ma koro kata kadhiye kendo tadhi gi gima ng'eyo gadieri ni gini en gima ok dhi thaga kendo. Koro an ka. Mana katia nyamburko gimikete itinya ma eni en wheel mare mtoka en wakawo to ema koro watiyo godo. Adhi chweyo size matin. Gige mitiyego ni kanyo, mbasa ni kanyo, koga ni iye, mago duto emitiyogo.
Kala chieng nyalo kata mana chwe agulu maromo nade. Kwa Ramogi ajua ng'ano agulu nyalo chwe agulu ni 5 kama tindo. Kama dongo ta chwe 3. Kalero nu gima timo jo kama. Ma en chwech mochaki. Achako chweyo agulu. Lo tiyo kama duong' to tiya gi lo mang'eny. Ma konywas kama tinywaso kama kata didek korka ter agulu achiel. To ma to ter nikech ma tin. Koro magi tulsi magi. Mae ombasa. Mae iluongo ni ombasa. Ma koro adwa timo godo, adwa chwero godo kore ni. Kama Ombasa ema golo pek mare. Kikete kama to pek. Koro kichwere kama to bedo mayot. Koro kobed mapek. Kendo ombasa ema timo ne finishing. Agulu loso nyaka imier. Agulu en gimirito. Ok en sufria mi bola. Nyithindo temo toye nikech okia kakirite. Agulu en gimirito miketo ikongori akonga kode kanyo. Ma titing'e mos, kikete piny ikete mos. Ok ibole ni pangla ka sufria. Adhi kadwa nda achope wiye atieke. Mano chomo kumo dhi rume. Ndalo machon ne mine machon ne chweche tago pinyelo. To pinyelo ne en tich matek kod oguro. Koro oguro mane ne tich matek no. Ne manwa ywake ne nya jaman. Ni be wanyalo yude gimoro mwanyalo chweche gimalo kama. To no odhi oloso nwa bench mokwongo kelo. Kato koni koro bench kasekelo adhi manyonu beril ka unyalo chwecho. Ema no odhi omo beril magi kendo loso chuth momiyowa. Koro wan ok wanya chwecho piny nikech oguro remo. Piny ramo oguro. Nyajaman to waonge go gi tudruok nikech ti osebudho ma namba ne nolal. Nyaka noaka 2015. Alwora warito ne jikoni. Jikoni en jiko ma onge iro.
iro mang'eny ma kendo nigo cha okonyowa kata mana e yien. Tero yien matin, ng'ado yien matin to itiyogo ndalo mang'eny. Chon inyalo ng'iewo yien wich achiel, to wich achiel no tiyo kode ma ndalo achiel, ndalo ariyo to rumo. To ma ok nyal tiyogo kamano nikech en kuni mbili. En tiyo kode yot. Yien otero matin. Oseluongwa kuonde mopogore opogore. Wasedhi Mbita wasepuonjo. Wasedhi Gwasi wasepuonjo. Wasedhi kamoro ni kona Kobodo ka wasepuonje. Koro wapuonjo mana ni mondo mi ji odogie e kuni mbili ni. Nikech kuni mang'eny go chandowa gi wache yien. Mar ariyo, yien bende ing'ade to moro ok ichak ipidhi, koro miyo kata mana koth machweni lal nikech wach yien. Utieko yien, ng'ato piny gweng' moko tieko yien, koro koth ok nyal betie. Idwa ni ing'ad yien matin tichwek godo maber. Bang' yango ni an jakom kata ok an jakom, wabedo piny. Kwaneno ka jakom cha ool, kata jakom nyalo miyowa report ni an tawe kom, koro yieruru. Ka wacho ni mondo giyiero, wabedo piny, wayiero. Koro waneno ni ng'ane itemo ne gitimwa nane, iritnwa komni. Ng'ane in bednwa secretary, to ng'ane in bednwa jalup secretary. Bang' ka asechwe agucha ni morumo, koro en gima adhi kane, ka kiny gik gimoro seche moko 3-4 kama, tawiche kama, tatimone finishing piny ne kanyo. Gima miyo waumogi en liet barogi. Iume nyako tuo bang' jumba 2 ama juma achiel onyalo tuo. Kama thindo gi to juma achiel, madongo to jumba 2. Ichwako nyaka okwaterogi e kendo bang' jumba 2. Chwako agulu, kaketo agulu saa 6 to saa 8 agule oko. En seche 2 kende. Kachwako kendo, kaketo saa 12 to saa 12 agule. Be chwako agulu nyikwa Ramogi ajwang'. Mane king'eno agulu tegno. Gin gima ka ok ichwako to kidhi ole pi to tore. Koro kendo ride, mach ride, eka ditedie, eka diolie pi. To kidhi ole pi koko chalni to onyuore. Jiko wachwako kuom thuolo mang'eny nikech opek. Kasi ketogi bende mang'eny. Inyalo kete 180, 170 kamano. To ong'eny. Wabiro dhi kono, wabiro dhi neno. Ka ibiro dhi ng'isi kaka ichwake. Kaka ichwako jiko gi agulu. Jwala ni adwa ni mondo dhoge obed mayom. Nyako be mana tich cham luchi. Be chamo luch ng'ato. Ma en cham luchi. Sami chweye ka koro sani asetieko ma, koro adwa keto ne gima ahero. Ma en kuga, madwa kedo godo lopni. Mondo mi maradadi mi penjo cha, obi owuogi. Kuga en gine moro, jwala moro, gimo machalo jwala mitweyo godo chak.
Moum piny setwo. Mago sekao juma. Mami methe adir. Kendi madho go chai. Bang' kae, koro wadok adoka kocha. Koro atero u e kama mochiek nitiere. Ma agucha lot. Ma manyoyo. Mano mar pi mating'o ndo achiel gi nus. Walokni. Koyo hewi ikete maka. Keto kama ineno kinyalo gine tiyo mach gi toke kone. Koro in ng'ama u mach, ma miyo e mach. To bende aseng'iso u ni matucha ni en iluongo ni pruda. Pruda en mar gwen. En mar gwen ma gwen oe mach. Nyithi gwen, ipidho gwen, ikawe, ikete od gwen, od nyithi gwen luore kaka min gi. Koro liet mar min manevo odinege cha oyudo ka. Ma bakul mitoke. Ma ka in gi welo. Koro idwa bedo gi nyasi. We dwaro bakunde moko ma mirudho gi us gang'ogo. Ma en bakul miluoka luoka. Kiseluoko titede. Itoke titero ne wendi. To wendi go neno ni kare jalu adier. Nyagweno moro ringa liya. Inyal toke iye kanyo. Pod kang'iso uni magi gin gik toko. Ma inyalo toke ring'o kichamo. Inyalo toke alot kichamo. Nitie madongo. To kwawe mano an go swaro. Joma chon ne ok chieme dis. Don kamano. Joma chon ne chieme oswaro. Oswaro ni toke rech. Kata sani aneno ka jomoluwo watir kao gi to dhi titoke rech, titoke gine omena. Ma mar omena gi rech madongo. Ma en oik alot, oik rech. Mo hila mar rech. Ma itedo omena. To nitie maduong' manyalo tedo chiemo mora mora. Ko rech mora mora. Nyalo chwe maduong' manyalo tedo rech mora mora. Ok dakiting'e kama kaka kura ting'o ma. En nyaki make gite no. Nikech eka liet onge gi liet. Ma en mar kuon. Da kuon. Ma da kuon. Maka chon. To jodongo machon ne luonge ni nyalaro mar kong'. Lakini tinde watede kuon. Kuon e mit molo kuon sufria. King'e tede. Kuon e mit malo kuon sufria. Kwa Ramogi ajwang'. Wadogure gi joluo. Gi joluo sani wawito to miyo watuoche mang'eny. Ma koro pesa di? Ma kimiya siling 250 miya kaka nyathi owadwa to ok ni kamano. Kaka magi eki kata kanisa, jo kanisa kao to diketo flower pot mar kanisa. Magi mag udi ma ng'ama nigi ot maber. To kawa to koni ma wadhi apidhe flower machalo kama. Kata ka en money flower to onyalo kete aketa. Mano dak achana. Iketo ne freji. Koseket ne freji. Koro nyathi ok nyum okombe iye iye kanyo. Nyathi ituomo mana pi kanya gi freche piny ka. Ma ng'ech number 1. Ma eni ma winyo. Magi nyithinde mochweyo. Nyithindo ma biro ka nyithi sikul ma jo CBC. Upenjo kikombe. Kombe nitie minyalo madho godo chai. Mae to mar msuma. Mae ni to ere ng'ama oseneno kwesi. Kwesi ne en ma joma chon. Ma joma chon ne madho godo ndawa. Ma kata ne ok chal masani mikoto gi kalatas. Leni ero ne nyithindo mano biro tich ka gi okoso ne to kata kamano en le bende mare mochalo muga to be ok en muga. Ma to puk.
Mago gik ma ichweyo. En ochweye kaka onyalo bedo ni sugadis. Ma jak. Bade ni mane odong' e kendo, lakini ka en gi bade to en jag. Apuoyo owuok e gono, koro en okuto mondo mi kik yude. Ma en apuoyo. Ma koro wadonjo e od jiko nyikwa Ramogi Ajwang'. Adwa nyisou ler mar jiko, kaka ler mar jiko chalo. Ma iluongo no pesi jiko, ma en igure jikon. Kwa guro nigo, odi bedo maler, ma ok ni kod iro mang'eny. Jiko ni, kanyalo nyisou ni jiko ni kata tuo mar kor mwayude iro, ok wanyal yudo kuome. Omiyo jiko wani orito ler, kendo rito nwa alwora mare yien. Yiende tin, to nikech iwachonwa ni yien kik watigo wang'ad mang'eny. Kik wati gi yien mang'eny nikech kwa ketho yien to gweng'no biro dong' nono. Koro wakawo yien matin wachwako. Ing'ado matin to ichwako. En tiyo kod yien ariyo. Jali en igure bende, inyalo gure jikon, eti inyalo gure nyaka e laro. Igure kod matafari gi simiti. Koro nitie gimoro bende waterproof biketone. Koro gimoro bende nitie ni vernaculite bende iketone. Koro bedo gimoro motegno e laro kanyo ma ok kethre. Koro en bende otiyo kaka jali tiyo, liel kaka stove, kendo onge maje madhi kon gi koni, maj ochung' tir. Mano emomiyo wahere, kendo emomiyo ne kane okelwa nwachweye, wamake gi lwetwa ariyo wachweye. Ma iluongo ni portable. To nikech oseaka, osegure chuth. En ko mama ki ing'iewe ne mama kode ka to dhi kete aketa to tedo. Onge gimoro ni kia ni gurna kendo tia timang'o. En ogure chuth. Ia kode ka titede ateda. En achiel kuom jikoni ma tedo malerno. To en inyalo tedo kode kata i pi oko. Sama koth ochwe ahinya cha kaka kano. Uneno kaka kano chalo. Jo kano ng'iewe ka saidi. Kadhi kode nikech inyalo tedo kode dho ndara kuond magidar gidhiego. En jiko midar godo. Iluonge ni sedgo. Koro machielo ni iluongo ni uhai. Uhai be jiko maber. Matindo maka, mok hadh maka. Kwa aka, koro wadwa dhi kama ichwake gigwagi. Kendo kamwagure kendo achiel mar example majineno. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Koro wachopo kama koro wadwa weng'o. Mama e kama waweng'e. Mae ni e kama wawang'e kende. Wapange kende. Kendo kuondgi ma koro wasoe mach. Mwawang'e gi. Emomiyo gitieko seche 12 ma wacho ka. Nikech kar kae ni en gimisoyo kama. Ok en kaka agulu. Koro miyo en nyaka otiek seche 12. Pengo bende ipange ka 180 kadhi malo. Pange mogik kamoro ka. Emomiyo wachwake ga kinda kamano. Lumbno kwa mokwongo ni kae nyaka wiye malo cha gi lum korki muone gi lo. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo mane wan godo chon to en kendo ni. Kendo wani ne ber, kendo ne en kendo maweng'o. Ne wawang'e kende. To nwaweng'o gi used oil gi pi. Makama ne waole used oil en malo kucho chonde. En kucho ema nitie used oil to nitie pi. Bathe koni. Koro kane gine freche gi kelo gi to giromo ka. Ma used oil, ma pi. Koro kae kama nisoe yien. To kaka piny dhi, kendo ni waweyo, to pok waweye. Wagombo mondo mi waduoge kendo ni. Ka wayudo yo mwanyalo weng'o kod kata sitima odonj dala ka, to kae mwaduogo weng'e. En kama anyalo weng'o gi sitima. Koro en mana ni kaka wadong' kendwa, waonge gi gima wanyalo omogo used oil, emomiyo chung'. Koro kamineno olilni, mae kamiwang'e agulu. Agulu iwang'o ka.
piny ka iole owuoyo. Kiseolo owuoyo, tipanga aguluni. Kisepanga aguluni, to iume kod ikawo tiang' ama yien gi tiume go mokwongo. Koro kikawo lum ichaki iumego. Iwinja? Koro lumbni emomiyo ineno ka lum ng'eny ka. Lum tiyo, yien tiyo, owuoch dhiang' tiyo. Mano tich mitiyo godo agulu. Mano kar kanyo kwara Ramogi Ajwang'. Kanya atieko kawacho ni mane kaka itimo ang'owa iwang'o agulu. Koro ma e kendo mwaketo kaka example makibiro tinyalo neno kendo wani ni to kendo wani ber machalo nade. Mane rocket stove. To mayoni to kuni mbili. Koro mano ema marabora cha. To ma ema manyadundo cha. Koro waketo gi ka kata wan wawegi watedi kama gintieni. Kasama wan gi welo mang'eny to watedo ka. Nyakoro mga jog managi kanyo bende makelo we giko mar chenro mar odiochieng' ma kawuono. Geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo bedo godo odiochieng' ma kawuono. Ka wani tiyo gi makaa kata itiyo gi yien e jiko manyasani. Kopogore gi mano kitiyo gi agulu kido mopogore opogore no nyiso kanyo ni nitiere mar alot, nitiere mar pi e kinde mamoko. Koro ing'e kaka jiko ichwako to bende ing'e kaka agulu ichwako. Kano lernwa kanyo kaka gi jakom mano mar Oriang Women Group mantiere e county mano ma Homa Bay. Orituru masani warad kendo e chenro mar poko opogore juma mabiro. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Orituru masani.